Nyakwaromogi tarik 28 dwe mar ochiko higa ma 2024 tich abich mogik e dwe mar ochiko higa ni ntiere kama kare mondo mi yud weche manyien e chenro mar ang'ichwelo. Wantiere kod weche motenore kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mabende weche medo luoro koni kod kocha. Jomoko bende ochopo e nyim doho kagidwaro kwedo chenro moramora manyalo betie mondo mi thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wantiere kod weche ma opogore motenore kod kanisa mamedo kwedo malich mokalo wach mar dwaro mondo mi gichul osuru. Miyo ntiere kama kare magi weche maomeo pek. Mimi siungi mkono kubadilwa kwa Rigathi Gachagua. Kama nitaunga mkono wakiwa wawili, wote wawili waende kwa sababu tulichukua nafasi ya kuchagua wote wawili. Paro mar thich jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oko koro nyuolo paro mopogore e paw siasa. Wahubiri wakikosa barabara warekebishwe na wahubiri wenzao, ndio wataquote Bibles na vitu kama hiyo. Hatukatai regulation, lakini tunasema hiyo regulation zije kwa self regulation. Dolo prodagi momu gi piny ni juogoge yor chulo suru biro goyo lwenj yalo injili piny. I commend them for allowing the opportunity for productive dialogue in addressing the concerns of university staff and giving due priority to the welfare of our students. I assure them of the government's readiness to address their grievances in a sustainable manner. Jatend migao masomo Julius Migos Ogamba osingore ni piny owacho biro chopo kare singo magi keto kod jopuonj kaachiel kod jotij mbalariany mar medo gi osara. Nyakwaromogi tudri kod namba ma tudruok ari 36000. Yudwa achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X Maramogi TV. Bende kaka pile an be nyalo achiel kachiel kokalo page na mar Oching Manuel wa go kodi mbake weche manyien mobedo kwa keloni gi elak seche gi. Nyinga kaka pile Oching Manuel teloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko. Jadak ma Laikipia ochwalo bura e nyim doho mamalo Manyaururu mara kumo od bura mamalo kuom dhi nyime gi chenro mar pedho paro mar chik mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata twak wi wachno. Dennis Ndereba mabende jatatije mar riwruok moro mido ni Youth for Youth Africa dwaro mondo doho chung chenro moramora mar od bura mar golo Gachagua e apisi nyaka otiek thuolo mare e apisi tok yiero mar higa mar 2027. Ndereba bende dwaro mondo doho kum od bura kuom chako chenro maket gi mano e kinde mabiro nyaka Gachagua tiek thuolo mare e apisi. Kaluwore kode chenro mar golo Gachagua e apisi onge kore kod atache kendo ok omulo gigo manyalo miyo ogol jalup jatend piny e apisi kaka tiyo marach kod apis, dhi ataro mar chik kaachiel gi rem bidhruok e apis. Impeaching a deputy president in Kenya now weakens the executive, and we will not allow the executive to be weakened. We saw what happened when the CSs were not at work. Now, going to again, we lack a deputy president who was legally appointed and elected by the Kenyans is very unconstitutional, is very unfair to him, and it is even not just to him. Therefore, today, as a Kenyan, I have filed a petition against this injustice which is about to happen in the parliament. My impeachment says that there is no any intention that or any motion which can be discussed, and I want to urge the Judicial Service Commission and the judiciary at large to please take this very serious and give me those court orders to make sure that there is no discussion of any impeachment model of the deputy president. Nyakwaromogi hin bende nyalo miya pachi kotenore kod lipodno en kinde makare mar dwaro chako twak machal kamano koso oyo giriti nyaka gitiek tam margi mokwongo 2-3 kata mana e kuonde mopogore mag tudruok abedo gi thuolo mar somo. Kapod wantiere weche mag doho mamalo golo chik makumo bila kuom mako kata dayo dho josiasa 5 machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel gi jotich magi
e weche mag siayo ng'anyo mag Gen Z dwe mar 6 kod 7 higani. Mabiro thuolo machuok kende bang' apis jatend jomin buche ODPP podho kwayo mar bad migawo mar okwach kich madonjo ne josiasa adek machiegni kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod ketho mar siayo chano kaachiel gi siro ng'anyo mar rowere mag Gen Z mane omonjo od bura mamalo tarik 25 dwe mar 6 higani. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, ODPP wacho ni gin kod neno moromo mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North John Gakuya, nyawadgi ma Embakasi Central Major Donk kod George Theuri. Midhiero mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo buorore ka koth bang' jatend jomin wach Patrick Ingonga podho chenro mar donjo ne josiasa adek machiegni kode. E oboke mane ochwal ne ute fwambo, apis jomin wach ODPP opodho kwayo ma jatend okwach kich Ibrahim Amin mar mako bura ne jaod bura ma Embakasi North James Gakuya, jaod bura ma Embakasi Central Benjamin Gadhiru mong'ere kaka Major Dong kod jaod bura machon ma Embakasi West George Theuri. Kaluwore kod ODPP nitiere neno moromo matudo jotelo kod ketho mar siayo, chano tulo kaachiel kod siro ng'anyo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Mopogore gi siayo kata siro ng'anyo mag rowere mag Gen Z, ODPP bende dwaro mondo donjne jotelogo kod ketho mar luoko pesa. Mamoko ma bende idhi chwalo e doho kod ketho mar siayo ng'anyo gin jang'ad rieko ne Gachagua Ngunjiri Wambugu kod jating' ndai mare Pius Munene. Magi timore odiochieng' achiel kende bang' jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki nyiso komiti mar od bura mochung' ne arita ni sirikal dhi kawo okang' mager ne josiasa mane otemo loko loch tarik 25 dwe mar 6 e higani e kinde ng'anyo mag Gen Z. High-level prosecutions will ensue any time from now, of including political leaders who financed, and we have evidence they financed people to loot shops, to kill Kenyans, expose them to danger, and we cannot countenance the kind of mayhem we saw in July and June. Kindiki ne onyiso komitino ma otelne kod jaod bura ma Narok West Gabriel Tongoyo ni ne nitiere chenro machielo mar wang'o od bura bang' ng'anyo mar tarik 25 dwe mar 6 higani kaachiel gi monjo kar jot maduong' ma jatend piny State House. They were not coming to demonstrate and ask for the finance bill not to be passed. They were coming to cause grave harm. Because if we overthrow constitutional institutions like parliament, judiciary, the executive, we have no country. The things we are discussing here, we will not have even this discussion where a parliamentary committee is grilling the security minister, because the country will not be there in the first place. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua korka korete ne oseyo sirikal kuom tiyo kod DCI kod ODPP e sando josiasa machiegni kode e chwalo ajenda mag siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod mano wadhi e kaunti ma Nyeri. Oganda e kaunti ma Nyeri bende golo pachgi e paro ma koro chwakore e paw siasa mathicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mokuomgi mane waloso go e boma ma Nyeri wacho ni ochopo sama koro ka iseyo gwang' to bende gweno iseyo ka giwacho ni Gachagua kod jatend piny William Ruto ne oyiere otika achiel maduon bura mar UDA. Kama kaka nigiloso. Mimi siungi mkono kubadilwa kwa Rigathi Gachagua. Kama nitaunga mkono wakiwa wote wawili waende, kwa sababu tulichukua nafasi ya kuchagua wote wawili. Kubadilwa kwa Gachagua ni baya. Ni baya. Waacha makae Gachagua, makae na Ruto, makuwe kitu kimoja. Mafanyie Kenya kasi. Lakini makienda upande Kenya itaharibika. Naona hii Kenya kuna kazi mingi sana ya kufanya, wabunge wanafaa kufanya. Kuna vitu wanafaa kuforce, kuna IBC wanafaa kutengeneza IBC, wanafaa kukuwa mbisi wakifanya kazi zingine. Kuna Mau roads hazijaisha, kuna hii Kenya tuko na shida mingi, Wakenya wako na shida. Kwa sasa hivi wakawaache nchi ikae na amani, tuko na amani, waendelee tukae na amani. Ndiye paro mopogore nyakwara mugajwang'e wachno mowuok kuma bro somo mana bang' kinde mano. Kawadhi nyime riwruok kanisni mag evangelistic midendo ni Evangelical Alliance of Kenya
Kod malich mokalo paro ma chik manochwale nyime od bura ma Senate mageto tayo chenro mitime kuonde duto mag alam e pachoka. Jalago mano bagromo Mombasa dwano yiene gi tayo chenro mabiro gayogi giwegi kaka jodolo gi jokanisa. Giseo Senator Matana River Danson Mugatana kuom chwalo paro ma chik makamano kapok gisumo pach jopiny mayore kuonde mag alam. Gidwani chik makamano wit oko kendo kik twagie kata matin nimar gikoni ogeto loro kuonde mag alam e pachoka. Wahubiri wakikosa barabara warekebishwe na wahubiri wenzao, ndio wataquote Bibles na vitu kama hiyo. Hatukatai regulation, lakini tunasema hiyo regulation zije kwa self regulation. Tunahisi ya kwamba haili kuzingatia au mswada wake haukuzingatia hata hali za kiuchumi ilivyo katika taifa letu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mheshimiwa Mungatana alikosa washauri wa kimsingi katika kuwasilisha mswada mzima huu. Maana kila mahali umekiuka. Mswada huu wa Mungatana utolewe tu mara moja bungeni. Hata sio kujadiliwa, hautufai kabisa. Yani huu unafunga kanisa kabisa na wahubiri wake. Kodhi county number 48 manopinje maoko Kenya biro medo kwano bila ma otero piny Haiti dwe mar achiel higa mabiro ma land kod jatend piny Kenya William Ruto ka ogolo twak makende romo ma 79 mar United Nations General Assembly. Ruto namedo ni Kenya dhi nyime kod tiego obila mabiro riwore kod jowadgi 380 manyaka sani osebedo lai manyime mar kelo kwe e piny mar Haiti. Following the Security Council's authorization under Resolution 2699, Kenya has deployed 382 specially trained police officers to Haiti. Just a few days ago, I had the opportunity to visit Haiti, witness the work of our officers in the field, and observe remarkable progress on the ground. Our support for the Haitian National Police has significantly advanced the pacification of cities and towns, protected critical infrastructure. However, Kenya and other Caribbean and African countries are ready to deploy but are hindered by insufficient equipment, logistics, and funding. I must emphasize, however, that Kenya will deploy the additional contingent towards attaining the target of all the 2,500 police officers by January next year. The progress so far in Haiti demonstrates that what was once deemed mission impossible is indeed a present and undeniable possibility. Jatend migao masomo Julius Migos Ogamba osingone jotije mag mbalariany ni piny owacho biro chopo kare winjruok duto manabede kindgi manomiyo giyie chungo ng'anyo. Ogamba mane lose nyasi mokwongo ma sidho jopuonjre 917 kondo e kar tiegruok mar Masai Mara Technical College mantiere Narok East winjo jopuonjre mondo many thuolo mag tije ahinya sekta mar limbe kolero ni piny owacho keto mwandu mathoth e TVETs mondo kony rowere. County Commissioner Manarok Kipkech Loitaita onyiso luoro ewi nok ma tije tok jopuonjre tieko somo kata kamano ojiwo jonyuol mondo med tieko jopuonjre mondo migi med somo. I wish to thank the University Workers Union, the Kenya University Staff Union and the University's Academic Staff Union for agreeing to end their strike and to return to work. I commend them for allowing the opportunity for productive dialogue in addressing the concerns of university staff. I therefore invite you, our dear graduates, to use your skills for positive development, keep learning, and never ever stop seeking opportunities. This workshop will provide hands-on experience to our hospitality students. Koromogi kowuok e gwenge mago mag Narok e weche mag siro jopuonjre to kod migao masomo yango ni gibiro chopo kare winjruok duto mane keto kod jopuonj ka achiel kod jopuonje mag mbalariany biro bedo ka kaw yweyo mokwongo. Kata kamano kapok wakaw yweyo tie jogo maloso koda kindro na pachgi namba mar 2 no dogi thuolo mar mondo mi asoma duoko mag gi ewi wach mana penjo kanyo.
Emmanuel Ramogi TV ler to weg dinde osechamo jolemo ahinya nyagi golo suru mano okingisa ni nyingi en ng'a kata kamano indiko ote ka indiko tioro gi nyingi Ramogi Anabudi Washington mowuok koma Beirangwe mano kar chungud bura apenjo ni kare jogi larango gi jalup jatend piny ang'o momiyo gigole e Mount Kenya kendo gidwa gole e apisi dagine oruma ne rigi ji mano Washington ma uwuok kuno kaachiel kod Bernard Okeyo Samaki ka nyora kada Emmanuel gimang'eyo ni ywaruok mani kind jotelo ok nyal kelo dongruok e Kenya ka gimang'eyo ni kaka jalup ker dhi to ker bende bro mana dhi kode gin duto kamoro achiel kamano Bernard Okeyo ne kwarom ga jang kik dhi mabor pod ntiere kod mathoth moiko ni chenro marang'e chwelo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. Chumalo, Ketorini nge goch te kia. Inga chale, rikucho.
Koro mogiro kamano kuom medo kete Ramogi TV. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ojojo piny kod josiasa mondo duok piny liet ma siasa kinde ma auka mar gole apisi dhi nyime gi kudho. Kolose kinde romo ma jokanyo sekta ma pur, Gachagua ka ochung' motegno ni jopiny ong'eyo midhiero mage kendo onge kiawa ni jopiny biro kawo chung' margi e wach mathiche oko. Weche mag Gachagua biro kinde ma mbaka mar pedho paro mar gole apisi dhi nyime e alwora mag od bura. Bang' jaod bura ma Kimilili Didbas Baraza liek ni odhi pedho paro makamano juma manyien. Rigathi Gachagua awachanwa na yeye. Alichaguliwa na mwananchi, agojewe miaka 5 afanye kazi yake, turudi kwenu mseme kama ako sawa au hayuko sawa. Maandamano imefanyika Kenya mzima. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z, wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza ni watu 4. Hebu tuwahesabu. Moja ni Mheshimiwa Gakuya, ametoka Mlima. Wa pili anaitwa Mejadong, ametoka Mlima. Wa tatu anaitwa Wambogo kutoka Nyeri, ametoka Mlima. Na wa 4 anaitwa Theuri, ametoka Mlima. Wanauliza Mlima nini? Kwa nini wanasema tu hao watu 4 kutoka Mlima ndio walikuwa Mombasa? Ndio walikuwa West Pokot? Ndio walikuwa Eldoret? Ndio sasa tunaambia rais, tafadhali, hata kama hauna heshima na naibu wako, patia watu wa Mlima heshima. Wadhi nyime chenro ma piny owacho mar keto tenge shillings milion 100 maneno kaka diyud kido mar nanga mariwo oganda kata national dress pod nyuolo paro mopogore opogore kaluwore kod piny owacho. Omenda mag kore lach ni biro ti godo e choko pach jopiny, timo nonro kaachiel kod loso lewnigo. Mae biro mana higni 20 nyaka ne Kenya ket shillings milion 50 e higa ma 2003 e paro maket kod ma. Kata kamano ndach lewnigo pok ong'ere nyaka kawuono. Mae kaka jopiny ne olose wi paro ma kendo koro thichore mar manyo national dress. Paro mar sirikal mogolono okawinj kodonjone ne jopiny kaka an owuon kodonjona. Gimiyo kodonjona onge kaka inyal gol milion 100 ni loso go mana simbol mar law. To ganda to hinyore. Kata sani nyithi sikul gomo because of money. Lecturers gomo because of money. Pesa go owinjore donje department moro machielo mondo kony oganda mondo ji wek the street ok ne wach law. Apani mana achiel kuom yore ma sirikal osebedo ka yudo go pesa ma ginyalo kwalo in a way, nikech already Kenya ong'ere worldwide. Kenya wase market Kenya in so many ways. Athletes magwa win world championship, gin gi medals, gold medals, ong'egi ni magi jo Kenya. Koro nanga, okay, maybe bedo gi nanga to ok nyalo bedo idea marach, but the amount involved is ridiculous. An ka ne data neno ni mano en misplaced priorities. Wan gi dwaro mang'eny sana. Sama waloso kodi ni nitiere nyithindo dhi e grade 9 next year. To skunde mang'eny pok oyudo kata na classes. Wang'eyo ni junior secondary school jopuonj bende pok oromo. Kuom mano aneno ni mae en gi dwaro ma inyalo sud mbele. Ka chieng' moro Nyasaye ogwedhowa, wayudo pesa maber, to wanyalo tiyo gi pesa moro matin. To kata be mana ni ndalo no chopo, wakwayo ni pesa oti gi pesa matin, ok dwar pesa mang'eny ni yako. Pesa miyako mar miketho onge. Nanga machal kama indi milion 100 kora kiani Masai biwa losnegi machal nadi to jimamoko bolos machal nadi. Pesa to eroseket tenge milion 100 ibro yudo godo kido mananga no ma idwano riwo ganda national dress. Warito neno. John Orwenjo Umida manen jakom duond bura mar ODM bade ma Lagos onge biro iki chieng' ngeso tarik 28 mano odiochieng' makiny e duol mare mantie gweng' ma Nyachwinya e sub county ma Lagos onga county ma Siaya. Kaluwore gi anyuolane okang' makamano gikawo kaluwore gi dwaro mar mosenindo Orwenjo kendo nyasi mibiro tim mana kaka jodongo machon ne imiyo luor mogik. Ripota marwa Diana Olonde
Lerano mathoth. E gweng' manyachunya manitiere kaunti ma Siaya, ikruok dhi nyime ne nyasi mogik mar mane osenindo jakom mar ODM bade malego Songa John Rwenjo ma idhi tim chieng' Ngeso tarik 28 dwe mar 9 higani. Joma miel ka joma loso bur bende loso. Pogruok manitie kata kamano en ni burni ikunyo e ot. Gino ma osekelo paro mopogore opogore e kind jodak ma gweng'no. Kata kamano, kaluwore gi ripot mar anyuola mare, John Rwenjo ibiro ik e duol mare ma bende notiyogo e rwako wende. Kotelnegi kod jakom mar jodongo kendo achiel kuom anyuola mar Rwenjo, Jaduong' Obanja, owacho ni okang' ma kamae gibiro timo kaluwore gi kwayo mane oketi kod mane osenindo e kindego mane ongima. Komedo ni duol bende en kama ne iike jodongo, mana kaka Rwenjo ne en achiel kuom jodongo. Rwenjo noweyo kwayo no mondo yike e duonde, kendo mano gima kata an awuon nowachona. Nodwaro mondo yike e duonde manogero no emekonye e bur kendo yike. Now obwogo jomoko mang'eny paro ne en gima wendo, to yike ot e kinde machon ahinya joluo ne yikre udi, to ne nyalo neno ng'e gimomiyo ni mar yik mani yike ot nene en piny ne pod opong' kod le maricho manadi, koro nene make sure itemo kabisa mondo nene oyike kamoro minyalo rito ma le ok nyal goro ringruok. Abala wacho ni okang' mar iko Rwenjo e duol mare en yo mar luor mar kow ma osenindo, ka okwayo ji mondo kik bed kod buok kata luoro. Wira mano ne timore kinde machon e kind oganda Luo. Gino mane osir kod Jaduong' Nicholas Ochogo ma wacho ni chike makamago ema norito oganda Luo e kinde machon. Ot mane ni yike no ok en ota, ne en ot maduong' kaka koro ma dhako maduong' no ema ni yike, ok duol. Mwayiko ni to en dwaro mare no yike i duonde. En bende paro matut ahinya nikech duol no e center mar dala ni mangima. Center mar dala en duol mar Rwenjo. Koro ko yiero mondo yike kanyo ta paro ni en Rwenjo paro matut moloyowa. Nikech odwa no dong kanyo at the center of this home e kinde duto kata bang'e. Nikech onge ngama mane kama ji duto dhiye, kendo kama odhiye kama ibiro yike no koro pod odong kaka center mar oganda makatok maka kende nyaka joma moko bende. Mano ne yiko machakre chon, kendo ng'e ni ng'at ma ni yike duol ni yike kama no betga, kendo sama ni yike ne wiye rango rangach, nene ok wiye ranga kamoro amora, to nikech en ng'at ma uwe no tho to ongima kendo orito dhano, emomiyo kata kiwuok gi rangach kacha ni dwa timo gima rach to obro neni. John Rwenjo mane en jakom mar ODM bade malego Songa nyaka thone ne ochako bedo siasa e kinde mar 1970 kendo ne obedo nyaka jakom duond bura mar KANU e kinde jatend piny mar ariyo mane osenindo Daniel Moi. Diana Ulonde, Ramogi TV. Jatend migao malimbe Rebecca Miano yango ni piny owacho mamalo dhi siro kuonde limbe duto e Kenya kendo ni obergi kendo geng'negi mondo mi gi med kelo yuto ka isiro chenro magi. Seche mane otimo limbe kaunti ma Kisumu nyasi mag odiochieng' limbe piny mangima mano World Tourism Day, Miano ne owacho ni Kisumu kod alwora mare ni kod nyalo maduong' mar weyo welo. Bende riwruog governors kokalo kuom governor ma Narok Patrick Ole Ntutu ne owacho ni counties tiyo matek mane ne gibero kuonde limbe mayudore e alworagi kendo kwayo piny owacho mamalo mondo ti kodgi machiegni. Jalup gavana ma Kisumu Mathias Owili to omedo ni Kisumu ni kod nyalo mar rwako welo mathoth, gino mosenenore kata ndalo machien. And as much as the national government wishes to protect our national airline, the amount of money that we are losing from the tourism industry is larger and supersedes the amount of money that we are gaining by trying to protect an airline. By having an open sky policy means that every single airline can be able to land in Mombasa. Mombasa can be able to be open to an excess of 300 cities worldwide if those airlines that have shown interest, that have already put in their stake, that they wish to be able to land in Mombasa, but because of bureaucratic challenges
of not allowing them to be able to land in Mombasa, we are missing an opportunity of 300 cities plus converging within Mombasa. Mombasa being a tourist destination, tunataka tutoe watu ambao watahatarisha usalama wa utalii ama wakazi wa Mombasa. So ni jukumu letu kila mmoja, na nilisikia mtoto akiimba hapa akisema ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha kuwa Mombasa is safe for each and every person. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I am jumping to conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikuwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Anaheru sahila hinya. Babongeo. Owado masartaj. Masiwacho ne gigite. Nyorogo tieno Rajvir ne somo weche moko mag hera e mbui. To en oserango suche e kiyo ding'eny ahinya chakre gokinyi. Ok wadwa ng'ata moakia mawuok oko mondo nyiswa gik ma wan watim. Rajvir bende isegaero ng'ato. Mayie yawa, nyakoni biro miyo chunya weg wecho. Hera, direct. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Ngewa tieki. Oliet, Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Giko dirani Kenya koro mgajwang kendo obedo kod tuke adhula lig maduong' ma pacho kod donjo jumba mar 4 kinde ma jaloch season mokalo Gor Mahia biro ka achiel gi Police FC tugo tuke gi mokwongo bang' tiekore gi tuke mag CAF. Mana kaka James Opondo lero, Shabana biro tiyo gi pap mar gi Magusi Stadium bang' gedo mar rumo. Alap ma Kenyatta Stadium Machakos odiochieng' makiny biro rwako joloch tuke adhula lig maduong' season mokalo Gor Mahia e kinde ma gibiro rakore gi klab mar Mathare. Gor Mahia pok otugo tugo moro amora season nikech tuke mag CAF Champions League.
Kocha Leonardo Martins Neva oseiko joge ka en gi geno ni Kogalo biro kawo kombe margi mar 22. We must keep the same spirit. Also, I advise them, I warn them, keep the same spirit that you played against Awali, the same spirit, the same behavior, attitude, commitment, and I believe that we are going to do a nice game, like our debut in the Premier League. Sasa tumemalizana na FCAF competition, tumerejea kupiga ligi yetu, na kama unavyoona tunajiandaa kuchuana na Mathare Jumamosi, na nataka kuwaahidi mashabiki wetu wasife moyo, na sisi kama wachezaji tutajaribu kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tumeanza msimu na kupata alama 3. Bangedo mareruma Yanga lap Magusi Stadium biro bago tugo kin club mar Shabana FC gi club mar Posta Rangers. Shabana ma osebedo katiyo gi alap mar Raila Odinga Stadium county ma Homa Bay biro yudo thuolo mar tugo mbele johera mage county ma Kisii. Kocha Pamzo Molo lero ni alapno biro miyo gi thuolo mar tugo gi chir nikech thoth mag johera Shabana biro chopo kar rombgi. Kwanza nafurahi sana tumerudi hapa Gusii Stadium, na naweza sema it has been long, yeah, because the last time league game ilichezwa hapa ilikuwa 18 years back, but now since games zimerudishwa hapa unapata tutakuwa tuna enjoy hiyo home ground advantage. Club Matalanta FC ko machelo biro bedo Wendo Bidco FC alap Mathika Stadium. Talanta mitayo gi kocha Jacqueline Juma biro etugoni ka gin gi chira bang' loyo club ma Sofapaka gola 1-0 etugi mokwongo. Talanta nonyiewo jotugo manigi lony kama oting'o Mustafa Oduor kowuok Shabana FC, Bernard Odhiambo gi jagol Gabriela Ndika kowuok kuom jobengi ma KCB, Emmanuel Osoro kowuok Nzoia Sugar gi Eric Otieno mane tugo ne Tusker FC. I think it's a great motivation to the players. Basically we discussed and said that we are taking one match at a time, but we had an agreement that the first match we should get maximum points, of which we did, so it gives us motivation going forward and playing the other matches. Etuke mamoko KCB biro rakore gi Ulinzi Stars ka Murang'a Seal biro bago tugo ne Mara Sugar. Elap Mumias Complex Kakamega Homeboys biro tugo gi Karibangi Sharks, ka FC Leopards biro tugo gi Nairobi City Stars. Police biro loro dichieng' ma Jumapil gi Tusker FC. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Nakora mogiro kamano kumbere kode chakruok nyaka giko chenro marang'ich welo warom koromo sade ke chenro mar oimore kambokele mathoth inga uchingi Emmanuel Jaloko marwa en Wilson Ochuka.